Sub-county ma Ugenya higa achiel mokalo. Miyono ma ong'ere kaka Zainab Anyango Otieno onyiso mor mare kowacho ni okang' ma kamano ogole e wich kuot kendo koro odago ngima maber. Moko kuom wedene okwayo jatelono mondo omed konyo oganda mamoko ma bende kadhe midhiero ma kamano. Odno ne ochiw gi jata chenro mag riwruogno Victor Yugi kod Charles Osaka Jr. duto mane osingo medo chiwo kony ma kamago e counties ma Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori kendo chulo omenda mar somo ne jopuonjre maloyo 8,500 ma ochando. Ne awuok kadhi e duka tawinjo koko moka gore tabe karingo kachopo tayudo ka oda wang'. Koro nayudo ni nyathi moro nogweyo taya, natiyo kod korobo manyangle ka nyathi moro nogweyo momako net. Koro nyithindo kane mach osomuocho to gin giringo oko nyikwayo. Koro bang' kanyo kana chopo ayudo ka ot wang' gima nyalo reso onge gikano wang' te gimoro amora e denda nodong' mana an go e denda kende. Koro mane sida mane an go. Bang' kanyo nawuok adhi e odwa ne otuo nyuk. Odno ane madhi abas eba ane manindi iliare oko ndalo 2. Bang' kanyo bas odno adonje. Koro nyaka donje odno ne en higa cha dwe mar 2. Nyaka sani ayudo odno. To kata kamano adwoko Raymond Omolo erokamano. Nayudo yuera ni ka ode nowa konyocho laki odito odni bende ma ana adwoko Nyasaye erokamano kuom tich mosotiyo maber. Baneno ka ot rumo madwoko nu erokamano medwa. Dr. Raymond Omolo osegero ute, program no osekonyo nyithi skul, program no osekonyo mini ma ok nyal, kendo be jomoko nitie nyaka chieng' moro nyabondo kana oyudo ka nitiere kijana moro matinde ok nyal wuotho, nonyiew ne wheelchair. So program ni konyo the vulnerable people within the community. Omena kwayo jodalawa nikech ng'eny dhano oseketo siasa mang'eny. Akwayo ni wagol siasa program ni wasigo Dr. Raymond Omolo mondo wakony piny nikech piny luo odong' chien kabisa e weche mag dongruok.